Kwa kanyo ni doho nokwedo kwayo mar Okind Collins Okundi achich mar nek mar jarit Aida Odinga mar weye rambun ka bende duoko makamano ni biro winje thuolo mar jumbe ariyo mabiro. Betty Juma miyo ler mar wachni. Mr. Cheriot for the accused. Lipot mar thieth mar achich mitudo gi nek mar jarit mama Aida Odinga oyango ni wiye ne ber e kinde mane odagi ketho ma itude godo mar nek. We are pleading for the court to grant my client. Okil mare okwayo mondo owe thuolo e rambun kaluwore ni ne ochiwore kende e obila. Kata kamano doho notamore kwayo makamano ka piny owacho dwaro ndalo 14 mar ng'iyo kwayo mare ka tarik mar winjo duokono ochwal nyaka tarik 8 dwe manyien. As a matter of procedure, all these matters now, we are not giving the bond on the first day. We have to get a pre-bail report because I need to go to know that on the ground that the person can be released, because we do not want to have situations whereby people are injured. So normally we are asking as a matter of standard procedure that the pre-bail reports are done, and they are done within 2 weeks. Collins Okundi no chopi embele doho mamalo ma Kisumu kano yale kod jang'ad bura Jacqueline Kamau. Okundi no yaune bura tarik 17 dwe mokalo kane odonjne gi ketho mar nek mar Barack Oduor ma wachore ni ne gigwenyore godo e paro. Let's release leo alafu ikue na danger pale, mimi mwenyewe nitaweza kujible. E kaunti ma Homa Bay achich mane omaki ka itude gi bambo kendo nego nyathi ma jahigni 10 koro ibiro dinne e stesend obila ma Homa Bay. Rafael Okinyi ibiro lorne kuom ndalo 7 mondo otimne nonro mar paro kod DNA. Achijno mane omaki e kaunti ma Migori ne ochop e mbele jang'ad buche ma Homa Bay Ruth Maloba kama ne obila okwayo mondo gimed dino ne ka gidhi nyime gi timo nonro e wi nekno. Betty Juma, Ramogi TV.